Matine dakika prario mar mondo mi watiek twak makama kapok wadonjo e twak marwa Nyakwar Mgajuang. Bedini sakanyo ni governor mano e county ma Trans Nzoia nyaka gisani osechope e doho mano ma Milimani Buore Nairobi. Ka bende ng'eni duche manyoro Nyakwar Mgajuang otimne apedha mago gi jo apisas makedo ne mibadhi e pacho ka EACC erinene kanyo entiere Milimani Locals wantere gi jafamo marwa Efinyakidi ma bende luonwa report makama. Ka bende Nyakwar Mgajuang gi mibadhi e county mano ma Trans Nzoia mibadhi mano mar tiyo arietha gi omenda maromo kanyo siling bilion 1.4. Gisan ka kineno kanyo entiere e doho ma Milimani Buore Nairobi kae. Wabiro bedo kwa ng'iyo ni en ketho mane kata mana kapo nono ni ibiro bedo king'ado ne bura mane kwa dhi nyime gi twak makama. Wabiro bedo kwa lero ni kinde ka kinde kwa dhi nyime gi twak marwa kapok oromo kanyo saa 5 mano mar onyango. Nikitano ka saa 5 nano ka ringo